We have all Migao mar thieth ochako chenro machiwo puonj ne jotim pim mag thieth mag laboratories e pacho ka mabiro konyo yudo yore malong'o mag timo nonro ne remo migolo kuom mine mayach miyudo gi tuo mar ayaki. Kanowuoyo bang' chenro manokelo kanyakla apisa mag laboratory e kaunti ma Nakuru kod Vihiga, Gisambai Jacinta ma en apisa mar wuok e riwruok mochung' ne rango yore mag kedo gi tuo mar ayaki NASCOP owacho ni okang' no geto mar neno ni migao mar thieth oyudo kwan jogo man kod tuo mar ayaki kaka yor neno ni giyudo thieth makare kendo duoko piny landruok mar tuono kaka yo mar neno ni jok ma mine onyuol e yo makare. Bende gigeto mar duoko piny masiche matimore e laboratories e kinde mitayo chenro mag pim. Watu tofauti tofauti. Katika hao watu tuko na watu wa maabara, pia tuko na watu katika HTS section. Na kwa nini tunawafunza juu ya hii pre-treatment viral load? Ni kwa sababu tunataka kuchukua sampuli kutoka hawa wamama ili tuweze kujua kiwango chao cha ukimwi. Na tunafanya hivi kwa sababu tunataka watoto wanaozaliwa kutoka kwa hawa wamama wawe hawana ukimwi. Our work as AMREF is to support the Ministry of Health departments to ensure that implementation of this surveillance is done so that newly identified positive mothers are tracked and their samples tested for purposes of incidence estimation for public health response. Kuna matukio ambayo hutokea wakati tunapofanya kazi. Kuna ile umechukua sample ya mgonjwa na umesahau kuirecord, and so kuna fomu imetokea ambayo tutakuwa tukiandika na zinaweza kufuatwa. Tunaandika hizo matukio na zinaweza kufuatwa.